kambilo mar Nanga-Kihoto makwan gi romo 1768 oyudo fungruok ka koro ginyalo yudo barupe manyiso ni gine weg lowo ma idendo ni title deeds bang' higni 43 mar kedo kod burano e doho. Jokanyogo osebedo kod ywaruok ma bende okelo deko mar pogo lowo manitiere apaya ma Naivasha ka ochimo Kirima. Kata kamano koro ginyalo yudo barupe gi manyiso ni gine weg lobno bang' kedo kuom kinde malach gi ywaruok ewi kit telo. E kinde romo margi mane gibage kaunti ma Murang'a, jokanyogo chiwo thuolo ne jotim nonro mag lowo mondo dhi nyime kod chenro mar pogo lobno. Kuanzia leo tumefika pahali kila mtu amefurahia, sababu tumekuwa na shinda hii shamba karibu miaka 17, na tangu koti ya amue ati uchaguzi ilikuwa amefanywa kwa njia ile imefaa. We have done a lot for the last 5 months. I have assured the shareholders ati kila mtu kulingana na certificate zile yako nazo, shares we all be equal in the distribution na hiyo kwa hiyo shamba. Tutakuwa kila share inakuwa equal kulingana na yule mwingine. And I'm very happy today to hear from the chairman or the board of the committee that we are, as members, we will benefit and we will be issued with our titles. As a member of Nanga-Kihoto, I would just request the surveyors to follow the right channel, and because we are all the members, we have equal shares, each member to get a genuine share.